Nyakorongo jwang machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo okwedo paro ma migawo mochung'ne jotije piny owacho ni godo mar daro jotije piny owacho kowuok e jotije mongirore kendo ndikogi e tich e yor orak. Kowacho ni en wich kuot kendo obiro bedo komedo kwedo parono ahinya. Koloso e gwenge mar Ramula Game East e nyasi mar kanisa, Orengo wacho ni ok ginyal siro paro mar Moses Kuria nikech mano biro mayo jotije ratiro mag-gi mag bedo gi tich mongirore. Orengo bende wacho ni sirkal onego chop e winjruok kod lakteche ma pod nitiere ng'anyo. Kowacho ni weche mag osara mag lakteche mag interns bende onego nono. And as my friend said, we cannot be a nation where everybody is working on contract. The idea about government workers who keep the engine of government running, whether at the national level or the county level, that they should have security of tenure. And those who are elected, including myself, have a security of tenure, because even a removal, you have to go through a process. So that is a crazy idea, and I don't think any Kenyan who cares for our people and those who keep the government machinery running, that they will be employed on a contractual basis. That is a very crazy idea. It is not working anywhere, and it will not work here. Kwa weche matimore kaunti ma Siaya,